Timotene kod mag ohala kama pod wantiere gwenge ma uso maka kod seng'eyo ni nyingno nochakore nade gik ma nitiere gik ma gidwaro gik ma giseyudo gi lek margi. Ore ni jolupo kod jous rech e dho wath ma uso mayudore e sub-county ma Kisumu West yuago reyo ewi dok chien mag kwan rech e nam Lolwe. Gino mag koro rocho weche mag lupo kod oan rech e gwenge ma kono kaka miwa ler kod Millicent Adhiambo. E kinde mokalo dho wath ma usoma mayudore sub-county ma Kisumu West nometni kod yore lupo kod ohan rech. Kata kamano, dho wath ni sani odong' gunda ka jamni ema lak kuonde mane jo abedo wile mwandu. Yedhi bende oriedi kogow e dho wath ka chal margi nyiso ni osejwang'gi kuom thuolo mogwaro kaluwore gi wach achiel mar nok mar rech. Picha mako sani ka jolupo kod johala masanja kende ema yudore ka gin gi geno mar yudo chiembgi ma pile pile kata rech olal e dho wadhno kamano. Jolupo, johala kod jodak makae yuago midhiero mathoth ma gikaloe kamoting'o chido mar nam Lolwe kowuok kuom kembe moluoro dho wadhno kaachiel kod medruok mag kit kilwa maricho maduto miyo kwan rech dok chien. Mae namwa makonyowa. Namwa ni iole takataka ma kaka wayud rech onge. Makionge mashin, joma onge mashin kaka wan, wachandre mno. Sama giolo pigno, rech tho kabisa. Kaka an jalupo sum madonje pino ok hiny rech kende. Inya nyaka an be nikech aluoko lowa machung' e pi. Seche ma wuok e pi awuok ka denda ila mokanyal, makokanyal wicho mo kata chwara yath saka sa to an gi tuo. Mar ariyo, rech osedhi mobedo ni tin saidi kolore gi kit kiluwa mi iluwo. Rech tin sana. Odok chien mang'eny. To watiyo kod fea kwa kuonde maboyo, jomoko amna ka Julu, jomoko Anyalenda, jomoko cho Achiga. Surprisingly ambe na bedo surprised. Kawuono ni makwane mon ochiko. To wang'eny ga but negi reduce day by day nyalo yudo jariyo dhi ng'ata chielo dhi jariyo dhi ng'ata chielo. To sani kaka nyo wadong 30 something kawuono ne wan gi ochiko. Machielo kende ne weche mag sand harvesting. Iyudo ka sani koro pi osebiro. Tido ka koro joma kunyo kuoyogo kendo sama gikunyo kuoyo to giketho alwora kendo giketho kuonde ma rech nyuole. Ewi mano midhiero mar ng'ok mar nam Lolwe ma kinde ka kinde bende osemayo gi lowo kendo muonyo banda margi mar rech. Gino bende makoro medo miyo gi tich matek makaka gikonyonge. Iyudo ka pi nobiro mopong' ma oketho bichnwa ni. Apani sani kata kunene tuneno ka kata banda mane toka kaeni onimo mok wanyal sese. Kendo iyudo ka rech mwauso sani koro wauso mana piny ka ng'ama konyo malong'o onge. Jolupo kod johan rech go koro kwayo sirikal kod jotelo mane giyiero mondo donjre wechegi okonygi mapiyo ginyal chiero ohandgi ometni kendo e dho wadhno. Kembe onego we olo chemical direct, jolupo onego mi kakati seche ma ginyalo stop marech dongi. Inji mimako gogo nyaka beda maber mowinjore kimako rech size maber mar mondo mi wabed gi chiemo manyalo serve next generation. Kech wan to sani ma odhi kendo rumo kamano. Koro wakwayo ni environment wani mondo gilokonwa. Obedi environment maber internally and externally. Mr. Oron owuok e ground mondo owuothe ong'iyo ne usoma kaka chalo pimre gi beaches mamoko. Nikech usoma ni en achiel kuom beaches mantie industrial area kendo ne but airport. Okonego beno chalo kaka chalni. Lendo kaka un osebiro mang'eny osemako gigi mang'eny. Taparo ni jotendwa mwayiero mwagone gi kura gineno gigi to giling'a. Chalre gi kaka onge tiende inyuol nyathi. Tiwach ni ma nyathini nikech inyuole gimoro amora minyalo timo ne onge chiemo be ituone kutida inien nyathini aina haja. Jolupo ma usoma koro ni kod geno ni sirikal wang' ni dhi dewo ywakgi kendo resogi mapiyo kapok dho wadhno ma usoma opodho kod yorgi kende mar yuto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Usoma Beach, Kisumu County.